Ageno ni riyo maber jahera mar penj laktar ka wacho ni ngima en mwandu. En ga morna mar bedo kod odiechieng' wago mbaka wang'iyo kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Amor mokalo ni wendo wa kendo daktari wa osechopo e studio ka yena mondo mi arwake onyiswa ni nyinge ng'a en wuod kanye olonye weche mage kae to kokwa ketho kinde kata matin wadonje twak achiel kachiel. Bang' ndalo mang'eny daktari machiegni ahinya erokamano ahinya kuom miya thuoloni. Nyinga en Dr. Ogolla Don Sande Jonyakach Koguta Manyabondo. An daktari ma nyithindo molonye thieth mar nyithindo. To be sani be an daktari ma konyo ng'iyo kaka thieth dhi e osuptende ma Kisumu County. Waluongo ni Director Medical Services. Kamano. Amor mokalo kendo aduoko ni erokamano makende kuom yudo thuolo bi e chenro mara penj laktar. Bang' ndalo mathoth mokalo wagoye mbaka ahinya nyako tenore kod tuoche mag nyithindo. Kawuono diher mondo wawuoye wach mane daktari? Kawuono ni daher mondo wawuoye e tuo mar nyithindo mamako it. Waluongo ni otitis media. Tuo mar it miluongo ni otitis media ni en tuo thoro mako nyithindo ahinya. Omiyo ber mondo wanene, mondo wanone matut kawuono ni, mondo wang'e kaka wanyalo bet chanore kaka wan gi nyithindo dala, mondo kik nyithindo yud tuo ni, nikech ng'ama yudo tuo ni onyalo yudo madhara kata chandruok ma tuo ni kelo mami gihinyre. Kamano. Iluongo ni otitis media. Tuoche mag it. Debe ni wachere kod kidienje mamoko mag tuoche mag it koso giduto te waketo gi kamoro achiel mwaluongo ni otitis media ni? Kamano. Nitiere tuoche mag it mang'eny to kendo kaka luwore it opog didek. Omiyo kaka it opog didek koro luwore ni omako it mane. It ma oko ang' wane picha ka, picha moro ma keto mang'iyo it go te. It ma oko waluongo ni outer ear. It mar ariyo waluongo ni middle ear. It ma iye kabisa waluongo ni inner ear. Koro outer ear ni koro kaka ma kwa yudo tuoche mag it ma oko waluongo ni otitis media externa. To mean external, oko. Mar ariyo, otitis media to mean middle ear, madiere. Then ma iye, waluongo ni otitis interna, nyiso ni ma iye, inside. Koro mano, kwa ng'iyo picha ni, oko it mwaneno ga, waluongo ni pina. Inyalo chunga daktari, nkechado ni pim ni oganda mos mondo migine wach ni maber. Koro it mwaneno ga ni it ng'ato, iluongo ni pina kata outer ear, en ma oko no. To biro, nyaka kamoro making'iyo ga it, tineno kagima adwa chalo rachar. Waluongo ni eardrum. Eardrum ka emopogonwa it ma oko. Koro tuoche mamako it ma oko, ko chakore eardrum kaka dhi oko to waluongo ni otitis media, otitis externa. Yes, external oko. Kanyo. To diere kama nitiere gima waluongo ni bones, ossicles diere ka nyaka ka wan gi otitis media, middle ear en ka. To gima onego benu ang'e ahinya ka en gima iluongo ni osteochon tube ni. Is a connection. En gima tudo itwa gi duondwa. Emomiyo mane diere ni onego benu wang'e ahinya en modo wuoyi nikech en mothoro mako nyithindo ahinya nikech gima otude gi duola ni. Then ma iye makoro nerves kama koro teronwa it mondo wawinji waluongo ni middle inner ear. Koro otitis interna. Manyiso ni inside iye kabisa. Koro mato tin kuom nyithindo mondo ng'ato yud tuo mar otitis interna tin kabisa. Waneno ni wawuoye media nikech media ka mang'eny iluongo ni otitis media, nyiso ni madiere en mang'eny kaluwore gi tudruok mar it kod duol. Erokamano. Nyakora Mugia Jwang' kaka Dr. Sande opimeno kata debed mana ni pek machal nade tageno ni inyalo winjo kuma twagni ochomo. Wang'iyo tuoche mag it to kenena ita wapogo it nyadidek mana kaka opogega kato waketo maino e it madiere emo miluongo ni otitis media mana kaka nowachonwa nikech ang'o nikech kaa mathoth infections kata tuoche thoro mako ahinya kuom nyithindo. Ang'o miyo nyithindo thoro mako tuo madiere kata otitis media ni? Kamano, otitis media kata tuo mar it madiere ni nyithindo thoro make ahinya kata joma dongo
nikech gima wacho ni nitiere gima otudo it madiere gi duol. To duol ka ema chiemo kale, kende ma kwa tuo, ka nyithindo tuo gi fuolo kata gin ga thunga, kanye yo ma dhi obo ma nyithindo. Omiyo koro tuoche mang'eny mantiere mamiyo wa fuolo kata thunga yot mondo obi nyaka e dier it otitis media madiere kanyo. Mano namba achiel. Nikech tudruok mar it madiere gi duol. Kaman. Koro tudruok ni en gi gige moko monego be ni nyaka bedgo mondo kik nyathi kata jaduong' yud tuo ma e duondwa koni mondo dhi e it. En ga gi yier moko. Yier go waluongo ni cilia. Koro yier gi gin monego be ni gigoyo kata ka infection moro, kudni moro dwa donjo it madiere, to onego be no goye tidhi timuonye tangi dhi terecho. Koro wayudo ni seche moko yier gi ok ti maber. Mar ariyo, ogolo gimoluongo ni secretion, gigolo gik machwer. Ogolo gima chwer e iye kanyo, mucin. Koro mucin ni be geng'o kute mondo kik dhi e it madiere. Then odwoke piny ti inyalo muonye ti terecho. Koro ka nitiere tich mar it madiere ok otiyo maber, wayudo tuoche mar it madiere ni mang'eny. Mar ariyo, gimomiyo ong'eny e nyithindo en ni nyithindo sama gichiemo. Nyithindo matindo wadwaro ni ka nindo, mano nyathi mapok oromo higni 2 mapod dhoth, ok onego be no dhoth to nindo, to dhoth konindo. Onego be ni nyathi nindo, nyathi dhoth, kochiewo to dhoth to dok e nindo. Nikech samo odhoth to nindo ni tiyudo ka chak dong' e duonde to nyalo biro madonje ite madiere. Omiyo koro miye mondo bedo e yo mayot mondo oyud otitis media. Mar adek kendo en ni nyithindo ma rateke gi mag del, waluongo ni immunocompromise. Rateko gin joma nyalo bedo nigi tuo mar ayaki, kata nigi tuo mar kansa, kata nigi tuo mar diabetes, tuo mar sukari. Yudo ni rateko mag del gi odok piny, omiyo yot mondo giyud tuo mar otitis media. Mogik ma miyo nyithindo yot mondo yud otitis media ni, oseyud ni gimwaluongo ni pacifier. Pacifier en gimoro mwaketo ne nyithindo dhogi mondo kik ywagi. Gino ok wadwar kaka daktari mag nyithindo. Ok wadware, nikech omiyo nyithindo yot mondo yud tuo mar infections mag it no. Kamano. Omiyo kwang'iyo gik mowachogo maber, to tuo mar it ma nyithindo madiere dok piny. Kamano. Ilero maber mokalo kendo aduoko ni erokamano kuom kete yo mayot ma oganda wate nyalo winjo. Daktari pimonwa kacha nitiere gik mang'eny manyalo miyo nyathi bedo kod tuo mar otitis media, ma en infection kata tuoche e it madiere. Moro kapok wachako ng'iyo ni seche ma yier mantiere e hotogoroni ok ti maber, debe ni ang'o momiyo ok oti maber? Okwero jonyuol gik moko kaka pacifier, weuru tiyo gi gigi kuom nyithindo. Tuoche mawuok e system nyalo kale duol machopo e it, mago gin gigo manyalo kelo chandruogni. Daktari kapok wadhi matut ahinya, moro nyalo pimonwa mana matin tije it madiere, nikech kawuono waketo maino e it madiere, wabo weyo tij it maoko, wabo weyo tij it maiye, wang'e ne tij it madiere. Kamano. Tij it madiere en ni mondo omi wach bed maduong', magnify. Koro wach ka wach kaka sani wawuoyo ni, to it ma oko cha kawe, choke, to kele, to ringe iya kanal. To kobiro ka, to nitiere gik moko ariyo mamiyo omedore. Mokwongo en tympanic membrane, ma en eardrum, mwaneno ka gima rachar. Ka sound nigi waves, ogoye, to makore gi bones, choke. Gini choke ma choke. Gichalo moto. Gina gik moko matindo tindo, to waluongo gini bones. Giluongo ni ear ossicles. Wan ka gi milus, incus and stapes. Gibedo ka gilgo kona. Koro kimulo ma, to makore kode, to oyiengni. Samo oyiengni to geni machabo chako makore kode to yiengni. Koro yiengni ni medore mang'eny. Koro tich maduong' mar it madiere en ni mondo ket
sauti kata duol mo gine cha obed maduong magnifies mano namba 1 namba 2 en otogoro mano tudene gi duondwani omiyo gimwaluongo ni pressure pressure ni en ti walere nango nikech mondo ichung kata mondo achung kaka chung ni nyiso ni pressure ma oko gima iye manie iya romre o balance emomiyo wanyalo chung koka mano to seche moko ka wi bar tiwinjo ko kinyal okidwa ni wuoth maber idwa ni gori piny balance no onge pressure pogore ma oko gi mar dendi manie iye koro Usitian Tube ma wacho ni gima otudo it madiere gi duondwa ni konyowa e pressure balance madiere gi oko mane tije maduong' moloyo emomiyo en ga kanyo mondo kata ka ng'ato den kata kinindo tichiew ineno ki iyamo amo en gi ng'ato nyalo denyo kata amo mar ariyo en idwa ni equalize pressure nikech sama inindo to ne in kama pressure ni piny koro kichung' to nyaka ibed pressure ni maber mondo ibed ni nyalo wuoth it madiere ni okonyowa e balance pressure emomiyo koro ng'ato nyalo chung' kendo nyalo winjo ni ok ogore piny koro tije ariyo madongo momiyo it madiere timo magnification and pressure balance amano adwa ni mondo mi adonjane e kidienje mamoko tumulna mana matin nono Dr. Sande yes iwacho kata ni o magnify oketo duoli mondo mi obed maduong' mondo mi koko dhi e it maiye mondo mi koko tere obwongo mondo mi koko ng'ato lokni ng'ane wachango kata ang'o matimore e alworana ponono ni en duol mani malo kuom ranyisi intiere matatu tigo thum matek to intiere kod nyathi ang'o matimore e middle ear ka nikech ka en magnify to duol ni malo saidi ang'o timore mano rach kabisa nikech sami neno kata ka ng'ato ni matatu to ka duol ni malo duol nigi nguvu en gi teko luongo ni sound has energy kata chunyi nyalo winjo ka gima dikni kama ka sound ka duol ni malo ahinya to nyiso ni duol waves machak biro e tympanic membrane ka be ni malo omiyo omedo nikech mane tije en oti kata wache mos kata wache madu en tije en medo koro medo kako medo no onyalo mede number 1 onyalo yiech nikech no wacho ni duol nigi teko makata do chuny nyalo winjo ka gimo yiengi ka ine geche madhi Islando Nairobi ka onyalo yienge mo yiech kata mana kaka speaker man yiechga nikech energy mar sound en gi teko number 1 onyalo yiecho tympanic membrane koro ko yieche ingeni koro tije cha odok piny kendo koro nitie gik manyalo bedo ka chwer igo mawuok itwa omiyo kodwar ni ng'ato bede kama gothum matek moingo kama onego bedie mano be chak chulo ni samo ng'eny ochako tere yiengo matek samo yiengo matek to tere cochlear nerve be koro energy cha dhi malo kabisa manyalo kethe ok ni oketho buongo oketho mana ite moketh koro ng'ano buongo to rito mana gima ito miye to ka onge gima itkelo gima kelo to buongo koro ok nyal winjo gima iwacho nikech buongo eni o interpret kundi winji ng'acha go koko kata kata ng'ano wacho nang'o koro ka cochlear ni bokethore to koro obwongo wa ok nyal winjo gima ng'ato wacho omiyo ok onego bedni wabedo kama koko ng'eny ayanya nyithindo do kamano nikech odhi kelo chandruok e it kanyo iluongo ni otitis media wantiere kod Dr. Sande ma bende olonya ahinya kuom tuoche mag nyithindo ma en tuo mamako it madiere opimonwa tij it madiere opimonwa okang' kokang' kama it madiere chakore godo koro kang'eyo ni chandruoge kata tuoche mag it madiere odhi chakore gi eardrum ka koso dhi adiere kuma hotogroni nitiere koso kama choke ka nitiere mano daktari dhi nyisowa bang' thuolo machuok mokalo kwasekawo yweyo omiyo kidienye mar ariyo kik bai nikech odong'yo nyaka ranyisi makineno tinyalo chich ni nyaka bedie ni nyathini entiere kod infection kata tuoche e it madiere kik isudi.
Step into history and uncover the wonders of Egypt with View Travel in 2025. Starting from $1,467 per person sharing, enjoy 4-night full board stay, Nile Cruise dinner in Cairo, explore Alexandria, Kite Bay Citadel, Library and Farouk Palace, marvel at the Giza Pyramids and Great Sphinx, visit the legendary Suez Canal, indulge in 5-star lunch and dinner experiences. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. The moment you've all been waiting for. Welcome to a world of endless kids entertainment on View Sasa. We'll arrange a new secret meeting. Now I understand everything. Pretty awesome, right? That is so cool, man. And it's lots of fun. This is the ultimate destination for your kids' learning, fun, and enjoyment. The greatest meal ever is ready for oven time. That's right. Let your kids enjoy unlimited entertainment only on viewsasa.com. Akelo ni kek mar rabuond nyaluo. Adwa ni ng'ade nikech ang'eyo mama ni bo winjo maber ahinya kuma entie. Ko winjo ni kawoni timo nyasi manyuol mari. Ang'o momiyo nyathini no kohero nyathina? Ka yudo ni nyathini no timo gimarach ne nyathina. Kawuono ka bing'uono. Ng'eni ano ka bing'uono ni nyakwari no. Wow, tasty. Yawa kodi ni timo ang'o? En ang'o marach kodi? Donga senyisi ne anadenya ahinya. Winja, ini bro tho kapo ni chamo lemo man gi sumgi. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. DJ Comeback Selector. Tunapiga. Idwa dhao dongi. Idwa gori. Adwa timo ni maandamano maduong' e Kibong'eni ano. Mama idhi ka polis timang'o? Ka yieng' tachana. Ibiro utenda kama ni chaya donge. Dhano otamo Nyasaye. Ok jaduong' ba. Jensa. Macha wich kut mani kelonwa. Ibiro timo what? Kicho. Waduong' ne polis. Yes, ayuni. Topic. Nyarkochia. Tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Seche mowacho ni tuoche mag it madiere, otitis media, daktari opimonwa kuonde manyalo bedo kod hinyruok kod tij it madiere. Infections gi gin kaka mage, eardrum koyecha, kaponono ni ang'o motimore kanye makoro wadonje e ng'iend kata e chuny wach. Man. Koro it madiere ka nyalo bedo ni yudo mathoro ahinya en tuo gi kute mabiri. Mane ma thoro mako ich madiere na ahinya. Waluongo gi ni infections. Koro infection ka mang thoro ng'eny e nyithindo ahinya en gimoluongo ni bacteria. Koro kute gi gipogore. Nitiere miluongo ni bacteria kata nitie miluongo ni virus. Virus ane ang'eni ji te ong'eyo kaka ne corona obiro coronavirus. Emano be virus kendo emo nyalo mako itwa madiere. Corona. Kata corona be kelo it madiere infection. Corona ne nyalo mako kamoro amora. Koro bacteria ema thoro kelo tuo mar it madiere ndalo mang'eny kuom nyithindo. Gimomiyo wasewacho ni gimomiyo en ni ginyalo nyithindo kata kodhi gimoluongo daycare kata ka mantiere le nursery ka nyathi moro fuolo bathe to gibedo machiegni. Omiyo yot mondo giyudi gimiluongo ni infection mag fuolo kata mag athung'a. Ka en kamano to yot mondo oyude ratudi ma wawacho iluongo ni eustachian tube momako duondwa motere it. Omiyo koro bacteria gi yot mondo bi itwa madiere mondo gimiwa infection. Sama gimiwa infection ang'o matimore? Infection nyiso ni ka kute gi osebedo e it madiere kanyo to gitimo gimiluongo ni colonize. Gibedo mang'eny, ginyuol mang'eny. Ka gisenyuol mang'eny to nitie gik magitimo. Gik magitimo gi achiel en ni gidhi miyo kanyo bedo gi rem. Gidhi miyo kanyo bedo mokuot. Gidhi miyo kanyo bedo makwar.
Mage gimoluongo ni inflammation. Koro inflammation ema timore kanyo. Omiyo sama gise colonize kamano to gik mineno koro ka gitimo kanyogo ema miyo wabedo ni wawinjo ka ng'ato tuo nikech colonization ma wacho ni bakteria ka kosebiro to ginyuolore. Ma nyalo timore kata gi virus to kata gimoluongo ni physical kata mana duol matek be nyalo yiecho it madiere mamiwa otitis media infections kamano. Koro ka kutegi osebet asawacho ni gisenyuolore, gidhi miyo kanyo bedo maliet, gidhi miyo kanyo bedo mokuot, gidhi miyo kanyo bedo malit, kendo gidhi miyo kanyo bedo makwar. Mage makelo wa gik mwawinjo waluongo ni symptoms. Koro symptom mokwongo en ga rem, ranyisi manyiso ni ng'ani nyalo bedo gi otitis, nyathini nyalo bedo gi otitis media. En ni ite rame, kendo nyathi ka ok en nyathi mawuoyo obiro bedo komulo ite. Obiro bedo komulo ite nikech owinjo rem to kowuo. Koro ng'en daktari ma nyithindo en ni wang'iyo gik ma nyithindo timo mang'eny molo gima giwacho nikech wan nyithindo mok higa 2 kadok piny pod okuo. Mar ariyo, wiye nyalo bare. Ing'eni wich gi kama otitis gi kama it nitiere chiegni. Omiyo ka kanyo kuoto, kanyo kwar, kanyo lit, to be yot mondo iwinj ni wi bari. Mar adek, wachudo gima waluongo ni systemic symptom. Gima koro biro nikech ka in gi infection to rateke mag del be temo mondo dhaw kode. Koro biro gima waluongo ni systemic. Systemic ni koro en gima ringe remo e del. Koro nyathi nyalo bedo gi liet nikech en gima koro ringo e del te, nikech dendwa Nyasaye nochwenwa gi rateke mag del maka gimoro otimore kanyo to gibire e remo to gibiro kanyo mondo gitem mondo gitieki. To jok moko be yudo nyaka ng'ok kata diep, waluongo ni GIT symptoms. To thin kuom ranyisi. Ranyisi mang'eny ahinya en rem, liet gi wich bar. Then gi it ma koro kiwinji. Nyiso ni koro kiwinji, hearing loss. Koro ma sech machope hearing loss ni ma wachopo kanye ma odhi severe kusoma podi. Hearing loss okochuno ni koro osegik severe. Wanyalo bedo gi hearing loss mana matin to nikech iti lit. Okuot o lit kamano. To ni koro en permanent. Ena gimoro motimore san seche moko inyalo winjo ka kawuono ita ni ok winj maber. Ena chango nikech seche kama okuot ne ogeng'o kaka sound ka be biro mondo dhi nyaka obwongo. Koro waluongo ni just intermittent hearing loss. Mana seche go makoro ng'ato winjo ni kawuono to kawinj maber. Kendo ka girami kon gi kon to kidhi winjo maber. Ok iwinj wach maber. Daktari wathoroga ubedo kod abubire wach mar gik manyalo wuok kaka pipi e it kaka koro ogik kanye ma ang' wabedo kod chandruok. To wathoroga bedo kod nyithindo ma samoro ero soko it gi gik moko kata ket kibrit kata gik makamago. Magi bende nyalo kelo chandruok kata tuoche mag it madiere otitis media. Mago gimokwongo en ni jomoero sako itgi gin ga gi allergies. Ear allergies. Allergies ni nyalo mako ng'ata en gima inyalo nyuoligo kata inyalo yude e dongo. To ok wadwar ni ng'ato nyathi kata ng'at maduong' oket gimoro masoko ite. Gimoro amora. Nikech tympanic membrane ma wacho eardrum cha ok onego bed ni gimoro amora ma bed mule. Nikech ko mule to yiech en membrane en gima tin. Wasieme kendo. En makwang'iyo ga iti nene kaka gimoro achar mana kaka wanene kani. En membrane, ena sheet, en gima thin. Ma kichwoye gi gima bet kata ket kibrit to nyalo yiech. To koyiech to nyaka dhi kwoye. Nikech koro ok obi tiyo tije mar magnifying cha maber. Obiro bedo ko ginene tiwinjo mbek kata mana speaker moyiech. Iwinjo ka gima koro kerr. Koro ng'ato be koro kiwinjo wach iwinjo mana kamano nikech iyiecho eardrum. Omiyo ok wadwar ni ng'ato oso gimoro e it. Be sami so gimoro e iti ni to nyalo bedo ni ka gimoro ni e iti imedo sike. To kane watin to ninyiso ni it koni tudore gi it makoni, ni kiolo pi koni to duogo koni. Mano onge kaka it makoni
ochomore gi it makon. Itgi ochomore nikech obwongo. Gidhi obwongo te koro iwinjo kon gi kon. To ok ni ka gimoro donjo kata inyalo soke. Makal modugo wuok kon. Ero kamano. Iwacho ga ni samoro ket kibrit te kod weche makama koro gik moko kaka earbuds matindi nyiewe supermarket ni. Mulna mama tini earbuds oyie mondo itigo to yie mondo itigo e it maoko. It maoko pinani wanyalo clean, wanyalo timo mondo wa clean go earbud. To earbud ok oyie mondo donje it kama koro dhiye madhiye e tympanic membrane. Gimoro amora mantiere itwa kanyo, it nigi gik ma Nyasaye nochwe mondo ogol odok mineno wanene it ko wadwarogi obod golonwa gik moko kendo mako kute chilo buru kamano. To ka nitiere gimoro modonje it makoro ng'ato nyalo neno ni gimoro nie it nyathine tidhi e osiptal tigoloni. To kata earbud no so makalo ka en wakete cleaning wa clean god waywego mana itwa maoko to ok ni soe kama koro it madhiye nikech onyalo mulo gini moyieje. Samoro seche ma daktari wacho ni eardrum en membrane kata en sheet moro mayot. Daktari wanyalo pime gang'o nikech adwaro ni mondo mi oganda wa owinj point ni maber. Wanyalo pime gang'o? Wanyalo pime gi gimonyalo pime go en ing'ado pien. Ichaki yudo ga gimoro marachar mayot kabisa mayot ga mang jo monge dango kata mana pien maber to nyalo chak dango ma gimoro chak dong marachar mayot makitimo kama tinyalo nene loka kocha. Mano kaka tympanic membrane en gima ok pien gimoro marachar mayot machal kamano. Koro en gima yot makiketo gimoro mabith to nyalo yieche yo mayot. Ageno ni winjo mano nyakwara Mugia Jwang. Oyoto orep mokalo ten gi tich maduong' mokalo keto gimoro amora it Dr. Don Sande wacho ni ok ber kuom nyithindo kata kuom joma dongo miyo kanyo koro apani wapuonjore kendo kanyo wae chuth. Kanyo wachako chendo nini mulonwa kamoro ka daktari nini tiere kaka yier masamoro tugo doho togoro kod it madiere ni ok ti e yo makare. Ang'o manyalo miyo magi timore momiyo koro yiere gi ok ti e yo makare? Ma ang' nyalo miyo infections wuok e duol madonj e it. Mokwongo nitie jok man gi tuo, nitiere jok monyuol ma yiergi go ok ti maber. Cilia immotility. Gin onyuol gi nikech onyuol kamano nikech nitiere gik monego bed ni bet mondo yierno bed ni go tijno maber. Koro nyithindo jok ma kamago waluongo gi ni wanyalungo nying machon waluongo gi ni Cartagenous syndrome. Sani waluongo gi ni primary cilia immotility disease in pediatric in children. Koro giyudo ni gin kaka onyuol gi yiergi no ok go maber, mano mokwongo. Mar ariyo ena ni sama ng'ato tuo ma ng'ato koro ko tuo to bacteria ko biro to ka be dhi kuot inflammation ma wacho cha. Koro kose kuot to dino yiergo gitie iye ka. Koro kaka okuto dino gi to koro tich mar gi yier ka be koro ok nyal tiyo nikech koro kamonego bed ni gigoe odiyore koro giti maber kendo koro samo kuot no kaka gichung kama miyo koro ok gine position no nikech okuot inyalo yudo ka yier mochikore kama koro ng'iyo koni kata okuot koni koro ng'iyo koni omiyo koro bede wang'e maber kamonego bed ni ka gimoro kalo to goyo. Mage gik moko ariyogo ema thoro miyo yier monego bed ni rito oxygen tube gi bedo ni koro ok giti maber. Kamano. Dewa bede ni wawuoyo kuom hair cells daktari mantiere it mabende wacho ga ni ka okethore kata kogine to ok nyal dongo kendo ok nyal ti kendo koso. Gipogore. Mano pogore. Kamano. Mano wawuoye cochlea. Ma kora se donjo e it maiye. Manyiso ni it maiye bende nitiere kod yier moko iluongo ni hair cells. Daktari nonyiso ni kapo ni gikethore to loso gi tek kabisa. Gima watemo yudo ka Nyakwara Mugia Jwang ni it en delicate. It nigi tich mang'eny, it nyaka riti chakre kuom nyithindo mayom nyaka kuom joma dongo. Omiyo ka wantiere ga kod timbe mag idho matatu ma koko ng'eny gi nyithindo kata go thum gi duol mamalo kuma nyithindo nitiere ber ka wawe weche go immediately.
Daktari, wathoro ka bedo bende kod ni wacho kata ni viruses ema thoro kelonwa chandruok ka kata wacho ni membrane cha kata eardrum cha bende nyalo yiech seche moyiech gik moko ok dhi tiyo kaka dwarore kopogore kod mano ang'o kendo manyalo kelo infections kata tuoche mag it madiere otitis media kamano koro otitis media ni wapoge e gik moko adek wacho ni infection ma bacteria number 1 virus number 2 then wan gi gimoro mwaluongo ni physical injury. Physical injury ni ng'ato nyalo yieche kata ng'ato nyalo kata mana sound matek kabisa kata ko ng'ato so gimoro ite. Mara adek ma is be poko ng'e maber ahinya en jok man gi allergies. Jok man gi allergies go be miyo nikech gisigigide kamano miyo yot mondo gik ma onego be ni go yier ka. Gi interfere makoro ok onyal tiyo maber omiyo koro yot mondo gibe gichak yud infection koro waluongo ni allergic ear infections koro allergies no be tin keloga infection mar the ear to maduong' moloyo e children en bacteria koka virus koka physical injury then allergic infections kamano wantiere kod jonyuol ma samoro pado nyithindo ka ponono ni gimoro timeto opo mana ka samoro sepado to pado mana it nyathi samoro bende nyithindo ero dhigo abal kamuno dhigo abal unjo ka gima pio donje ite koro dwani mondo mi opado padi ite mulna kar pado itgi kod chandruok monyalo kelo kamano pado it nyalo miyo ng'ato nyalo pad ma ite yeji mano mokwongo mar ariyo nyalo pade gi ka tokite kama keth bone moro ka iluongo ni mastoid bone no be konyowa sama koro nerve cha tiro nikech embe kanya kama nerves no ringe ka dhi obwongo koro ng'ato kogo gi tokiti ka oluongo ni mastoid kanyo bok ber ahinya to nyithindo ma pi donje itgi kata kwago abal to ithoro yudo otitis externa githoro yudo infection mar the ear ma oko nikech pig cha oko bikalo ka nikech ka en odine ochal pasia koro obedo ga ka koro kobedo it ma oko ni en be virus kata bacteria nyalo colonize nyalo biro to bede koro goyudo otitis externa koro en pigno ok miwa ahinya interna mana ka ng'ato ma oseyiech then pigno nyalo kalo nyalo donjo kodonjo ka to koro wachako yudo otitis media nikech koro donjo e madiere to ka eardrum ok oyiech to miyowa externa kendo en moyot ndalo mang'eny omiyowa otitis externa go abal to pimoni it to ogol kamano adwa ni mondo mwaka uyoyo daktari mondo mi wadonje kidieny mogik wang'e ne chandruoge gi inyalo thiedh gi nang'o eardrum oyiech inyalo thiedhe nang'o samoro infections e hotogoro cha odhi mokuot mokelo tutu kod weche machal kod mago itimo nang'o ponono ni ok othiedhe complications mage manyalo bede okang'eyo daktari gimomiyo pi mantiere it komoko ga to kowuok to wuok oliet ibro dwoko bang'e matin kik idhi mabor nyakora muga John kik isudi Ukitaka kupata miguuni pake Yesu kama sikiza tune yako, bonyeza *811 *401#. Kumbuka, Skiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Nyakwaramogi, tok tich matek en kinde mag midhiambo. Kedisepo pacho kidwaro ng'eyo mago motimore pacho ka to kod pinje maoko. Chieng' tich abich ka tich abich to dhi kod Auchieng' Emmanuel chenro mar Ang'ich Welo ka achiel kod Oimore kamwakelo ni weche manyien mago monon modo kendo luweyo makare. Bende watwako ji mopogore opogore e lony magi magintiere godo mondo mi wagol odok e iti. Tok mano kende bende wantiere kod chenro mar Gin Kanye mabro mi sigana mag thuondi luo jogo mantie mago magitimo to kod mago manegitime kinde ma okalo. Kik bai.
Odiochieng' ma kawuono kalo, biro chuno wadhi ir polis. Rapar masira e bur mula ma Bimbo. Gisewinjo gimotimre. Malo kuma wuon paru tiega. Buro nyumre, buro muomre gi ji. Pod en kiondko e chuny anyuola manowito wedegi. Aseparo na adhi dalabo. Abe chandro malich kama. To kata odoko ni masira mag kuonde kunyo mula weyo midhiero, fuok kod rem e anyuola. Ana wuok mang'iyo kama na nitie mayudo tinga. Katiyo kama na kunyo kama na ber kama nwatiye. Kanyo nuwenya. Jokunyo podo timo sinani. Wana Bimbo ka wachiemo gi beshen, gi nyundo, gi gunia. Ang'o maduoko gi e bur mula? Tudri gi jafwambo marwa Efi Nyakidi chieng' Ngeso gi Jumapil kokelo ni siganda dhonde mula ma Bimbo. E gweng' moro matin, kama hera en gima ler, kendo nying maber en gima duong' ahinya. Obiro ka abira some ko era ngach kubiro ka. Rawera moro manyo hera, kata kamano. Koro wanyalo wilo namba kwadhi. Ji duto paro kamano. Pini kawo mana mon to mon weya ni nyathini wanyalo konye nang'o? Min gi to hol gi tedo. To ka hera ochakore kind nyako moro modak e gweng' kod ng'at moro modhier, jonyuol ne ok oyie gi wachno kata matin. Be hera biro loyo luor mar bedo gi huma? Koso kuyo biro loyowa? Kata kotamore. To sabe na keto akione mana kiruka. Ne chieo lokore adila mana e Winam Cinema. Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Mana e Ramogi TV. Kik bai. He was able to extend beyond his religion. He was able to see us all as humanity. We thank God that he left us with the ear of hope. He had the hope to enter to eternal life. We thank God. Jotelo mopogore mapacho ka ochope misamo gik mane obagi Holy Family Basilica Nairobi, motel ne ik mar Papa Francis odiochieng' makiny. Omera to ikoro Nyasaye osekawo oseike kucha. Pauline tok nodhi kucha kaka ng'ama tuo. Nodhi mana kaka ng'ama odhi rito. Dunge Pauline koro nyalo duogo dala. Baba nokona moriere tir. Gimilamo kacha onge. Dichuo moro manyo nyamin mare mowacho ni pok gineno nyaka ne odonje kanisa mar Melkio St. Joseph Mission of Messiah higni 20 mokalo. When Mr. Jim Terrell talks, he's talking on the basis of an MOU between ODM and UDA. But he has not committed any crime. He's got a democratic right to say what you're saying. Ogai mar ODM Raila Odinga odok ne gavana ma Siaya James Orengo ewi chung mare ewi tudruok mar ODM kod sirikand Kenya Kwanza. Walore mondo kiny gokinyi wadwa chako ywe kibuye, wadwa golo takataka te, wadwa golo gik ma ji ogere kor drainage go, wadwa go yath kanyo. Jatend boma ma Kisumu Abala Wanga olando loro kuom kinde chiro ma Kibuye mar chiwo thuolo keto ler mar geng'o landruok mar tuoche. Machiegni kendo e penj laktar kokalo Ramogi TV ka wawacho ni ngima en mwandu. Otitis Media mano e gima wawacho odiochieng' ma kawuono. Tuoche mag it madiere kuom nyithindo. Gigo manyalo kele wasemulo kacha, kaka otimo bende wasemulo kacha, maduong' moloyo wasemulo kacha. Gigo moko nego bende timo kuom ranyisi ka nitiere koda nyithindo mapod tindo kata mana jo madongo, pabdo it, soyo gik moke it, bedo kama koko ng'enye, pacifier miketo kuom nyithindo en mano? Pacifier. Miketo e dhog nyithindo. Kod mago kik watem tiyo godo nikech nyalo kelo ne nyithindo it madiere. Daktari. Waseneno ranyisi ka kuom nyathi, wabodo kuom ranyisi, del machwakore nikech kute nitiere ka, onyalo bedo bakteria, onyalo bedo virus, onyalo bedo kudni mora mora, del golo rateke mag del mondo mi ogore kodgi, koro del dhi chwakore ka. Wadhi bedo kacha kod kuot, wadhi bedo kacha kod rem, wanyalo bedo kod gik mawuok e it. Magi seche matimoregi. Wathoroga temo kweyo remni. Dala, wanyacho ni oyo ka dendi rami, to ami yedhe makweyo rem. Kapono ni iti chwer, watimoga dino gigi moro kaka pamba mondo mi
kiko kod weche ma kamago. Ang'o gini moko onego bed ni watimo kwaseneno ni nyathi nitiere kod otitis media ma en tuoche mag it madiere? Kamano. Koro kwaseng'e ni nyathi nigi ite rame kata gimoro kata tutu wuok e ite, ok onego bed ni tutuno wadino ite gi gimoro mondo kik onego bed ni owuok oko. Nikech kwaketo tutuno mondo kik wuogi, to obiro chokore mokel gima waluongo ni pressure, mobed ma pressure mochako keth it madiere ma bones ma wawacho no bede ka. Koro onego bed ni owuok, tiketo ne gimoro gi oko ma absorbe gi oko mondo tutuno wuog oko. Tok ni soe mondo kik ine ni tutu wuok e it. Mar ariyo en ni ber mondo miye yadh rem, to ber mondo ne daktari. Daktari moro amora mar kama ithiedhe nyithindo, ok ochuno ni daktari mar nyithindo kende, kamoro amora minyalo thiedhe nyithindo. Ka nyathi owacho ni ite rame, onego ber mondo odhi one daktari, nikech daktari dhi ng'iyo ni touch gi otoscope jabe ma ber mondo daktari ya gimoro amora miso e it kata mi clean go onego bed tok madhi e it mar ariyo, nikech onyalo ketho it mar ariyo momiyo otitis media makoro thiedho tek. Omiyo daktari, ka nyathi okel ne daktari, to daktari dhi winjo gik matimo nyathi, ma wasewacho ni wiye bare, kata en gi liet, kata omulo ite, kata osiko mano daktari dhi to wacho ni ma adier ma en otitis media. Kwa ng'iyo tympanic membrane gi otoscope, to wang'iyo gik moko adek kuome kanyo. Wang'iyo ni ochal nade, rangi ne chal nade. Rangi ne onego bed ga gimoro ma dhi karachar, waluongo ni grey. To ka wan gi otitis media, iyudo ni okwa kata onenore maratong', nikech nyalo bedo ni nyalo bedo ni tutu osebede iye madiere kanyo. Koro wanyalo neno kokwar kata koratong'. Mwachako wang'iyo en position. Nitiere kaka daktari ong'e kaka en gi ango moro mwang'iego. Inyalo yudo ka koro okuot, obulge, nikech gik moko pressure nie iye madiere kacha okuot, omiyo koro obulge. Koro daktari ng'ene ka gima okuot oko, nikech koro shape ne cha ok en maber. Mar adek en ni be en complete koso oseyiech. Koro wang'iyo yiechne, wang'iyo kako bet position, wachako wang'iyo color. Mago ka daktari oneno moro amora, owacho ni adieri nyathini nigi otitis media. Koro otitis media ni diagnosis mondo daktari wach ni in go en ni wawinjo gima timo nyathi, clinical history. Then watimo physical examination, wang'iyo nyathi. To wang'iyo samo ng'iyo it, wang'iyo nyathi te. Wang'iyo pressure ne chal nade, liet ne chal nade, nikech mago be gin gik manyiso wa ni ng'ato nigi otitis. En nyathi nyaka kaw temperature ne, nyaka ng'i no yweyo nang'o, nyaka ng'i ni be ongima, waluongo ni vital signs. Koro vital signs go be nyaka wang'i. Ka isetieko vital signs, koki ichako iduogo gima koro ng'iyo ni it. Iseng'iyo kamoro amora, to ite gima ne okelo nyathi, nyaka koro wang'iye in details, wang'iye ahinya. Wang'iyo gimo ahinya, wang'iyo eardrum, tympanic membrane, gimoro machalo ga ni rachar king'iyo it ng'ato cha. To be sama ong'iyo no to odhi ng'iyo nyaka ma oko ni, nikech ka ema ogike, ok inyal neno gimoro past the eardrum. Koro eardrum wang'iyo color, shape and continuity, kako chal. Ka moro amoro kethore kanyo, to daktari wacho ni adieri en gi otitis media, to chakie e thieth. Wadwa donje thieth. Kapok wadonje thieth, wang'iyo kacha seche ma gimoro kaka tutu nyalo bedo ni chwer e it nyathi. Okalo kanye, okalo e eardrum ka pono ni wantiere kod infection e middle ear, otitis media. Gini dhi kalo kanye koso eardrum ka? Dhi nyime daktari. Koro
ka wan gi infection mar otitis media it madiere nyaka mondo ogol tutu oko nyaka beni iya Oyiech. wanyalo bedo gi infection ma oko otitis externa be nyalo golonwa tutu oko to en tutu go olosore e ma oko ma be en ober en tije ok tek ahinya en kata kotimi kamano to tek mondo keth ni iti okoro kiwinj wach hearing loss is very minimal externa koro sama infection odonje madiere ni ne wacho ni infection kwa gise colonize gibedo ni obedo maliet obedo okuot then secretion be chakore ka nitiere gimiluongo ni mucin ni en be gima temo mondo ogol infections kata king'iyo odok nigi ma oko to ma iye nigi mucin koro odok be chava odok no konyowa mondo kik ogol infection koro godo ka ng'ato nigi odok e ite ber then mano onego bed ni iye produce odok iluongo ni wax to o absorbe kaka Nyasaye nochwe koro madongo bineno ni odok ni e ite cha nyiso ni absorption mar odok no ok ber koro en wagole oko iluoko it iluongo ni ear syringing pi nitie kaka daktari nitie gima okete go kacha to olo kacha to biro to luoko biro to go ka gi ango moro to pino wuok to golo odok koro mantiere iye ka to koro daktari mar it ema nyalo gole koro nikech nyaka be ni ma oyiech koka nyalo bedo ni ineno ka koro externa koro golo media koro bedo gi otitis suppurative otitis media nyiso ni koro embe en gi tutu e iye ka mondo wangne tutu go oko nyaka be ni ka oyiech ka oyiech to tutu go ni anie iye ka to kanyo bende koro rache saidi nikech onyalo ridore piny modonje duondi kaito kosedonje duol otero kutego e duol kanyo koro wabedo kod complications iti rami duondi rami onyalo dhi nyaka kor kod kuonde mopogore mag del daktari mulna thieth mar otitis media mise timo magi duto te mise ng'iyo nyathi mise observe nyaka kako behave iwacho ni ma teno otitis media thieth chal nade thieth mar otitis media en ni wachako ga nyathi gimo luongo ni antibiotics magi gin yath manego bacteria nikech ndalo mang'eny 95% atar mar 95 mar otitis media ikelo gi bacteria kendo bacteria mwang'eyo iluongo ni streptococcus pneumoniae koro wachako gi yath miluongo ni penicillins mage ma wan kata amoxicillin kata moro waluongo ni augmentin nigi amoxil gi clavulanic acid koro yath mar penicillin em wachake ng'ata ka ne pok itiyo gi yadhno nikech waluongo ni first line nyiso ni osetim studies moyud ni thoro mang'eny en streptococcus pneumoniae ma kimiye yath mar penicillin mowacho ni amoxicillin amoxil gi duol mwang'e ahinya kata augmentin to dhi tieke koro en wachako kode to ka ne ng'ato ne osemwonyo yadhno e dwe ma koro gino chako yude ni to ok ber mondo wachaki gi morono ober kwachaki gi yath mar ariyo waluongo ni second line cefuroxims gen cephalosporin ka wan gi yath moluongo ni cefuroxim ni embe mwonye en wachake en makoro watime kaka second line ko tamore to wanyalo chwe yath to antibiotic podi to sami kimiyo ng'ato yath mar antibiotic nyaka wamiye yadh rem nikech gini kelo rem to kendo ber wariwo ni yath machako duoko kuot piny koro yadh rem gi wan ga gi yadh rem ariyo mwang'eyo kabisa wan gi Panadol gi Brufen ibuprofen en yadh rem to ochako duoko kuot piny Panadol en yadh rem en ok oduok ahinya kuot piny rem to duoko piny koro ber kwamiyi gi ariyo paracetamol gi ibuprofen nitie yedhe moselos dichiel to nitie ka ng'ato onge gi moselos moriwo gi dichiel to miye 200 onyalo miyo nyathi paracetamol to miyo nyathi gi ibuprofen tidhi muonyo gi te sami muonyo gi to bomiyi to maber en moseriw te nikech koro miyo tich mayot kata ng'ama muonyo yath bedo mayot koro nyaka omiyi yadh rem maduoko kuot piny kod antibiotics gi rem gi antibiotic mondo tiek bacteria makelo koro mano
yath mokwongo mar tieko otitis media. Mar ariyo, nyalo bedo otitis media ne ite oyiech. Mano koro daktari mar ENT ema koro nyaka koro dhi mondo odhi ochako losni eardrum cha. Nitie kaka gichak gitwang'e ma gilose. Nyiso ni ka onge complication moro amora, otitis media ni daktari ma nyithindo thiedhe. To ka nitiere complications, to koro wanyisi ni nyaka ori ENT, ear, nose and throat surgeon. Nyalo luoko iye madiere cha, nyalo twang'o, kendo nyalo timo gik mang'eny e it kanyo, gi waya moro gitiyo godo e it kanyo. Gik mang'eny ma koro mago ok anyal wuoyo nikech mano koro margi. To kaka thieth moro amora ma thoro yudo en antibiotic gi painkiller to is enough. Kamano. Penjo na mogik odiochieng' ma kawuono Dr. Don eni jomoko tiere kod allergies mag it kaka nyithindo, ite sikile. Dr. Don owacho kacha ni kikiso gimoro amora e iti. Seche ma it ng'ato ile ni onego bed ni otimo nang'o? Seche ma ng'ato ite ile mang'eny, onego bed ni waneno daktari mondo mi yedhe maduoko allergies piny. Number 1, wabiro nyisi ni ang'o, daktari dhi nyisi gima omiyo iti iliga. Nikech odhi penji question, to odhi yudo ni gini onego wa avoid. Kik wabed machiegni, waluongo ni allergen mondo dok piny. Mar ariyo, odhi mi yath madhi duoko reaction mondo kik iwinj allergies mang'eny ahinya. To sako it ka iti to daktari odage. Wach mogik miweyo wagodo kod kama inyalo yudie Dr. Don? Wach mogik maweyo en ni nyithindo onego bed ni dhoth maber. Nikech dhoth maber no be duoko ear infection. Kokore gi gimoro nyaka dweche 6. Mar ariyo, pacifier ok wadwar. Pacifier en gimoro mikete dhog nyithindo mondo nyathi kik ywagi. Embo ok wadwar nikech embo miyo nyithindo yudo infections. Mar adek, nyithindo wadwaro ni ka nyathi dhoth gotieno tidhodhe motiek dhoth tidwoke onindo. To ok no dhoth ochiew to thuno ni e dhoge. Nikech seche modhoth no to incident tube cha oyawre, to be onindo yot mondo gik chiemo odhi e ite mondo miye otitis media. To ka nitiere kes moro amora nyiso ni nyathi ite rame, nyathi nigi liet, ber mondo ine daktari mondo thiedhi. Mane wach maweyo godo. Pono ni ng'ato dwa tudore kodi nyalo yudi kanye? An daktari Dr. Don Sunday Ogol, an daktari ma nyithindo. Inyalo yuda Bethlehem Home Hospital Kichadek, mano Nyakach. Kata inyalo yuda Kisumu Avenue, kata hospital moro waluongo ni Taiba Medical Center Kisumu tok Cooperative Bank. Kata inyalo yuana toll e namba 07 24 022 079. Erokamano. Erokamano ya daktari amor kenda duoko erokamano makende. Ipuonjo oganda wa maber mokalo kotenre kod otitis media. Mano en tuo mar it madiere, gima nyalo timore, complications manyalo bede kod kaka inyalo geng'gi bende onyiso. Wane daktari marwa erokamano mathoth. Ne jogo ochung'ne ler kachiel kod taya kod studio mondo michendo ni obiyo makare. Erokamano mathoth, aduoko erokamano makende. Ne director na erokamano nya Alex kachiel kod producer na Perpetual Koth. Erokamano nya Nyameja. Maduong' moloyo ne in jahera mar chenro mar penj laktar. Kiko beda mbaka to wakawe kapuonj makende mwakonyore godo mondo mwabed kod ngima makare nikech chenro ni wan wawacho ni ngima en mwandu. Ani luonga ni Ruth Otieno, oriti masane.